mar chik Ojiro. Erokamano yien mondo amos jodala wano oyawre uru. Mar ariyo ago erokamano ni Ramogi mondo kela twak kod jopiny weche mege tij IPOA. To mar adek en sani atiyo kod migawo miluongo ni Kenya Human Rights Commission. Is it vocal Africa? Yeah, okay, so but pod one the same network. Koro atiyo machiegni sana gi jo IPOA kendo commissioner ni osiepna kabisa. To wani riwruok moro be miluongo ni the Police Reform Working Group. We work closely with the midienge mopogore opogore mane sirikal kod maonge sirikal mondo wang'in police otiyo maber n'oganda. From kama betie kalore kod tije matiyo nwach wang'eyo mandate ma IPOA nigo kowuok from an act of parliament ma wayudogi because jopiny no otudre gi wabunge magiyiero bo create institution ni. To institution ni wafeel ni nigi nok ma omiyo poka gi deliver kaka jopiny expect gi. Kiwacho ni gin gi nok marang'o momiyo pok ichopo dwaro mar jopiny? One en ni ang' momiyo mahundu mar police ng'eny. Because kanyo mnyaka ichakie gini. Nwach iwacho ni prevention is better than cure. Koro kineno ka there's high incidence of crimes ama violations mar committed by police. To mahundu no ok dog piny. Mahundu no pile pile de ongo odiochieng' makalo ka police ok oluong nyinge no oneko ama odhulumo raia. That is a red flag. Nwach ne bed ni IPOA tiyo maber kaka katiba dwaro kod kaka jopiny expect mahundu koro osedok piny. Mar ariyo en ni anyalo wacho with a lot of authority ni onge ng'ama kia ni manpower mar IPOA ni piny in terms of the personnel across the country. To ng'eny cases mege IPOA gisepet ka giyudo from other stakeholders. Obeyed stakeholders my sirikal ama manuoko. Gitudre kod Kenya National Commission on Human Rights, gitudre kod police, gitudre kod government departments and ministries, kod non-state actors, religious organizations, people man kod ma are advantaged by virtue of kama gintie ama gik magetimo. Koro any success rate bar IPOA okay, information is private. Mama is a reality. From where I sit, IPOA has let down jopiny. How me awachoka mai? Hawijo kigolo example mar Albert Ojwang. Ing'eyo kaka ni wakedo na Albert Ojwang. To kata mnasani jopiny pod ywak ni ng'ano manomiyo Albert Ojwang odhi bomaki. And jatelo maduong' i police. It is in the public domain. Me wacho ni lagat emano dibo make official complaint to be ka DCI. Bo miyo ogol jodito mege DCI boringo Homa Bay. Bigi the big report to the nearest police station. Bigi wacho ni wadwaro ng'ama kamae. Bo migi administrative support. Bigi the bigi ka Albert Ojwang. Albert Ojwang bang'e oyud ka otho i police station. Koro wawacho ni one station nene en OCS. Okado mondo walos weche ganya because gini court. Lakini the main person Nwachi wacho ni Albert Ojwang kata mna osiepene osewacho ni jok manen kode wang'yo nesiko go simu ne ng'at moro. Be IPOA konyo ayudo ng'at mane police gisiko go ni simu. Man is one fundamental question. Oktumie triangulation, ong'eyo macha triangulation, ong'eyo. Ni jogi manen kod Albert Ojwang. Kata mna ka nikele Nairobi ken Albert Ojwang go simu ko wacho ni wani petrol station makamai. Jogi communicate. Okwa UDA mondo wida ni this kind of communication. To mara ariyo be nyakwa wayiere ni IPOA pokobet independent as it ought to be. Haka katiba dwaro. No watch podi wati mana code forensic lab mar police to police te magi investigate. Kata na ballistic investigation pod wadhi mana ka DCI
to weg bunde to gin mana police. Koro mago to gin operational challenges manyaka wadil go. Sani koro the Corona Services Act has been operationalized. Wadwa mondo wang'iyane ni ka jaduong' wacho ni gin code 40 what cases? 46. Against what? Mano kore e koro mbaka mon go ben wagoyo. Ki wacho ni in gi points ariyo out of what? Ai, yena mar mondo mi arwaka commissioner nyako miteto. Commissioner chalo